Ageno ni ntiere makare kamoro moro ma intiere kendo erokamano maduong' matudri kodwa mar yudo weche manyien mag Migago ngeso ma kawuono. Nyinga Jael Lieta. Chenro mag manyo jogo ma pod olal kod konyo Uganda manyo yudo lal e muoch mar gas Embakasi pod dhi nyime. Wakati matayarishi ya mashishi ilikuwa inapangwa kufanyika leo, watu wa mwili ile nyingine wakasemekana wamefika moja leo na wakadhibitisha kwamba mwili wao ulikuwa umeondolewa jana. Chochnino wuok e kind anyuola mokani e gweng' ma Sasore kachung' od bura ma Mount Elgon tok anyuola achiel kawo ringre ma ok margi e kar kano ringre kendo chopo ma chako chenro mar iko. Our students sometimes study late, and therefore they stand the risk of being attacked by hyenas. Chenro mag somo rochore Juja County ma Kiambu kaluwore kod monj ma kinde ka kinde mag ondiegi ma koro keto luoro e kind jopuonjre kod jopuonj. Mai kuma koro wachako godo weche gi mago mag Migago machiegni. Duol mar National Environment Management Authority manonema ochunge tich jotelo ang'wen mano michich ni nyalo bedo ni gine mane gichiwo lesen mar tich mano ne wuon kambi mar gas manyo muoch Embakasi. E oboke ne ute fwambo nema wacho ni tok timo nonro makamano ero atimo mos ne chochni machalo kodamano. Duol mar National Environmental Management Authority nema ochunge tich jotelo ang'wen ma bende ichich ni gin jogo eko ma bende ne ochiwo lesen mar tich ne wuon kambi mar gas manyo muoch Embakasi. E oboke ne ute fwambo nema wacho ni tok timo nonro kaka kambino noyiene tiyo e pacho ka kata obedo ni notuone lesen mar duol mar EPRA. Nenore ni apisa ang'wen go nodhi nyime kendo chiwo lesen ne kambino. Apisa go koro igeno ni ibidadho gi kod apisas mag okwach kich kanema oyie mar konyo e nonro makamano. Kawadhi nyime ni tend loch nanga e kaunti ma Kisumu koro golo siem ne jonyuol ma pontiere koda nyithinde udi ma bende onego donje skunde sekondar ni biro kawnegi okang' mar chik. County Commissioner ma Kisumu Central Langat Bosek wacho ni ruodhi duto kod jolupgi nyaka ne ni jogo duto manotimo KCPE nyaka donje skunde. Ma wacho ni en chik mar piny owacho kokalo e migawo mar somo ma bende dwaro atamalo 100 duto mar jopuonjre manotimo klas 8 odonje skunde mag sekondar. Olose nyasi mar sidha yanga migosi Morris Ajuang kaka ruoth manyien makondele. I'll step in for him. Chief pamoja akiandamana na shida ya kuwarudisha wanafunzi shuleni 100% transition. Bado tuko na wanafunzi wamepaki nyumbani na wahimiza tuendelee tuwapeleke shuleni. Tunatambua kwamba kuna shida kubwa, ukosefu wa karo, umaskini, lakini tukiungana na viongozi na walimu wetu pia tumewarai na wengi tunawashukuru wengi wamekubali kupokea wanafunzi pasipo na malipo ili wazazi waendelee kujitayarisha. Kwa hivyo tuwapeleke, tusiwaje wanafunzi wetu wakae nyumbani ndio waingie uhalifu. Jambo lingine ambayo chief atakuwa akifanya ni mambo ya pombe. Leo tunashangilia hapa, lakini ole wako kama unapiga pombe. Ole wako kama unauza pangi. Kwa sababu mumeona wakamati wa usalama hapa. Police, sisi wenyewe tumefika ili kuonyesha kwamba tuko tayari kufanya kazi na chief kupigana na uhalifu, hasa mambo pombe mbaya.
Jatend piny William Ruto golo chik mondo riembe tich apisas manochiwo lesen mar tich ne kambi mar gas manyomuoche kar dak mamradi mantiere Embakasi. Kanolose kaunti ma Kakamega odiochieng' manyoro, jatend piny owacho ni kambino notuon lesen mar tich kaluwore ni kama ne okete kambino ne chiegni kama ji odakie. Openjre kama kambino noyude lesen mayienegi dhi nyime gi tijegi. Osiemo jotij sirkal duto matimo timbe mag mibadhi. For the outline of them. The fellows, the government officials who issued licenses for gas installations in residential areas when it was very clear that it was the wrong thing to do, but because of incompetence and corruption, they issued licenses. Today we have injuries, we have Kenyans who have died. Those fellows who are involved in this, the ministry must immediately take action against them, and they must be dismissed and they must be prosecuted for what the crimes they have committed. Ka Kanyero to wadhi e gwenge makaluo mano kaunti no ma Kisumu kuma jatend migawo mar pi kanyakla koda mano mar kuoyo pi e puothe nitiere e limbe mano e kaunti ma Kisumu. Wabotudre kod Millicent Adhiambo. Kata kamano wadhi mana e yweyo macho ka waduogo to wabotudre kod Millicent Adhiambo kentiere e kaunti ma Kisumu. Wadhi e yweyo matin kikidhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molo sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 638 838. David Yashiri Gaderu. Nimetoka Nakuru Town. Ndio. Nikiwa nyumbani. Niliona message kwanza. Sikufuata sana. Baadaye nikapata simu sana nikakubali. Tukaambia mke wangu na mjukuu. Pesa mnajua mimi ni mzee, niko na miaka kadhaa. Sasa naweza siwezi kosa vile kupanga na hii pesa. Hii jackpot imefika 5.4 million. Utaendelea kucheza ama umetosheka na hii? Ndio moto nimewakisha. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tindo tikoma na bango tena kerengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanya ini.
Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Machiegni kendo kwa dhi nyime kod weche mag Migago kuma jatend migawo marango chenro mag pi kod keyo pi e puothe Zakaria Njeru kanyakla kod jagoro mongirore migawono Ifantus Kimotho otimo limbe mar chuo wangi e chenro mar gero yawo makoro Soin rango puothe ochele kanyakla kod mbeko gi jopur e wi chenro mopogore e bo Ahero Irrigation Scheme. Maeno odiochieng' mar ariyo e wuoth gi mar limbe aluora mar Imbo mar Kenya kuma ne gichako kod Nzoia odiochieng' manyoro. Millicent Nadhiambo miyowa ler mathoth achiel kachiel mano kowuok Ahero. Machiegni Millicent dhi nade to gin weche mage ma ung'iyo gi sani? Erokamano ahinya Jael, achiel kachiel kwa wuok e puotho chele e sub county Manyando kuma wan kod jatend migawo mochung'ne weche pi kachiel kod keyo pi e puothe mano Zakari Njeru kachiel kod jagoro mongirore e migawo noero mano miluongo ni Ifantus Kimotho. Gichopo kaendi ka gitemo chuo wangi e chenro mopogore opogore mag ng'iyo kaka achiel kuomgi ne gichako kod chenro no mar ng'iyo kaka igero yawo makoro Soin kasani gine kaka ergirango Ahero Irrigation Scheme chenro mopogore kaka ng'iyo kaka inyalo ber yore mag pidho chele kod mopogore opogore. We wadhi irgi achiel kachiel gi nyiswa ni to ang'o momi gige tango kod wuoth makamae nikech wayudo ni koka gidonje lemo niendi mar bedo jotend migepe kata jatend migawo ma onyonore e migawo mar pi kachiel kod weche pur mopogore kachiel kod mago mag keyo pi e puothe. Welcome. You'll just start with your name and tell us that you are here in Western Region and you are doing various inspections. What is the aim? And starting with Korusoin, what are your observations and what are you people going to do as the government to see to it that the project is ongoing? Because right now it has stopped. Thank you very much. As you have well put, we started our inspection tour in this Western region yesterday. We were in Siaya, we went to Busia, and today, this morning, we had gone to the Korusoin, where the government intends to come up with a multi-purpose project, but it will be in phases. So the first phase is a dam, and that's why we started with that place, because water from the Korusoin is what will be used to help farmers here at Ahero Irrigation Scheme. We noted that the project has not gone as fast as we would have expected, but we are committed as a government to make sure
that the hiccups, the bottlenecks that are there, we are going to make sure that we handle them so that wananchi in the lowlands here benefits from that project. We are committed as a government also to make sure that food security is well taken care of. You know, we import a lot of rice while we have great potential in our country to grow this crop. So the issue of water is one of the issues that we are handling, and I'm sure once that project is complete, one, it is going to reduce the cost of production for the farmers, because currently we are using pumps to have water here. But once that project is complete, we'll decommission that so that now water will be through gravity, and I'm sure that way farmers will be able to reap maximally from their produce. Thank you so much. Welcome, PS. You'll just have to tell us what people are doing to make sure that you improve rice farming here. National Irrigation Authority is actually running a program of rice intensification. Also, they're also doing a lot of capacity building to the farmers. And as a State Department of Irrigation and the Ministry of Water and Sanitation and Irrigation, we're also doing a lot of planning to ensure water security. Today, as the CS has just said, we had come to look at Soinkoru Dam, which is likely to help us irrigate an additional over 10,000 acres, which this area has such a big potential. In the rice deficit plan of the country, currently we're importing over 700,000 metric tons. And in the plan, we expect this region to reduce the deficit by 20%. So we expect to produce over 140,000 metric tons from this region, and that will be done through such programs of ensuring we have the dam, and also to ensure also the cost of the farmers comes down. In this particular project where we are at Ahero, we're also working with some of our development partners to ensure we have a solarization plan so that we can also reduce the cost of electricity as we wait for the dam and the gravity system. Thank you. Thank you so much, Chairman. Okay, welcome. Various times we find out that farmers have been complaining about water pump. They needed a big water pump that has got capacity to help them supply water to bigger acres of these rice farms. What have you done as the chairman to make sure that that complaint or that problem is sorted out? It is true the issue of a pump has been an issue, specifically in the West Kano. It has been a serious challenge, and we are aware of that. Last month we did an advert, at least to look for a supplier who can supply the pump. Unfortunately, the bid were too high, so we have revised our budget, and I hope in a month or so we'll be able to sort that issue of the pump. So we want to urge the farmers from the near, we'll do our part. We are urging the farmers to embrace the challenge that at the end of the day, because once we provide the pump, we are encouraging the farmers to do more production so that now we can get the value of the pump. Thank you so much. Thank you. Kapo kwa chiko obo yudo pashto pinyachiel motelo ne jopur te. Inyalo wuelo jopur mana mapiyo piyo e wuodh PS kaendi machiegni, yori machiegni e wuodh PS kod CS kaendi. Inyalo wachango bende no ka udhi yudo lokruok e bero weche mag puro chele e alwora ni chagi nyinge ni kamera. Mokwongo ago erokamano, an iluonga ni Eriko Luoch Oleche, an japur e block B namba 75 block B. An ago erokamano ne jatelo kuom wuotho ka gichopo ka. Shida ma wantiere godo en ni kaber to nego beni pumps wayud maber manyalo go pi e nyaka sama wantiere godo ni nyocha wan gi shida mar fertilizer ka nyocha en siling 6,500 ka uno duogo nyaka siling 2,500. Wago erokamano ne sirikal mar President marwa Samuel Samoei Ruto erokamano mondo mi omed konyowa mondo wayud ber. Ago erokamano.
Mana kamano Jael kaka winjo kaka jatend migao mongirore e migao ni mar pi kod keyo pi e puothe kaachiel kod jatend migao wuon kaka giseloso kod chenro magin go kaka piny owacho eneno ni ober weche mopogore opogore kaachiel kochak kod gero yawo ma Korusoin ma bende biro konyo e keyo pi e ondamo malach kotenore kod puothe mopogore opogore alwora mar Western region kaendi kata Nyando mondo mi weche kaka mago ula ogeng'. Iwinjo kaka jopur bende wacho ni fertilizer nyocha thago gi to sani giseyudo gino makoro giywago mowinjo bende jotelo gi ong'inegi gin weche mag pump manigo teku mar keyo pi e puothe kata e kama dongo mag puothe. Kao kamano kionge penja dwoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche manyien ka wambe pod wanyonore kaendi mondo wamed kolo weche kendo wawuoth kod wang'eni to wuoth makawuono ni kata chuo wengegi e chenro mopogore opogore ang' nochop kanye. Jailan kuomi. Kamana inya Millicent Adhiambo ka bende geno maduong' mang'eny ni jopur ntiere godo en ni shida ma gintiere godo e puothe ma ahero ibiro chop kata gibiro yudo duoko makare. Kamana inya Millicent ang'eni report no obo yudo makare kochopo seche mag ang'ich welo kod oimore. Kawadhi mbele eni Senator ma Trans Nzoia Alan Chesang okwayo jatend piny William Ruto mondo jwang' chenro mar gero udi manengo gi yweyo e kaunti no. Jod burano mar Kenya Kwanza medo wacho ni jodak maromo 5,000 ibiro we ma onge kar dak ka chenro no odhi nyime. Ka bende mano kendo skunde, osiptende kod kwendo yweyo ma kaunti no ero bende biro kethre. It is against my wish and nataka niombe serikali kuu ya kwamba we have many of our people in Trans Nzoia. We have many of our relatives in Trans Nzoia. In this land, people have been buried in this land. We have many of our businesses in this land. In fact, we have even schools, private and public schools in this land that are being affected. We have our hospitals. For example, Cheranganya Nursing Home. This hospital is actually a level 4 hospital, and it has been helping most of our people in Trans Nzoia. We have private investments in this land worth of billions of money. This is the economy of Trans Nzoia. We have people, we have many of our youths working in these private investments. We have over 1,000 people, 1,000 youths working in these businesses, and this is going to affect and it's going to make most of our youths jobless. These are the people that in this same government you're trying to create jobs for. Gavana Mama Chakos Wavinya Ndeti ogolo siem mager ne jogo malieko weche mag miriambo mano kotendo gi tich e kaunti no koseyo MCAs ma kaunti no mawacho ni duoko chien chenro mag dongruok. Kane oloso e kar thieth Mama Chakos level 5 kamano time limbe mar apoya, Wavinya okwedo weche mosebedo ka luorore e ute fwambo mano kotendore gi thieth osiptal no mabendo wacho ni thieth dhi nyime kendo jogo matuo kik luoro chopo e osiptal. Bendo medo ne sirkande ok bidonjore e ywaruok mora mora manyalo duoko dongruok Mama Chakos chien kosingo tiyo ne jopiny kaka negi winjore. Cases that were done yesterday in theatre. Maternity, 5 cases, BTL, 3, and the main surgeries, 3. A total of 11 cases were operated on yesterday. As of midnight today, we have had 12 cases. 12 cases broken as follows. 2 in maternity, BTL, 3, and main operations were done 7 cases. So, Your Excellency and the people of Machakos, somebody said the theaters are closed. I want to say that those patients are available. If somebody wants to come and confirm, this is information that can be confirmed. Pigeni ile siasa ingine yote mnataka kupiga. Lakini ikija hospitali, siasa ya hospitali wekeni kando. Number 1, wale wanafanya hapa hospitali ni watoto wa watu. Juzi kuna nasi yangu moja ameassaultiwa na mtu kutoka nje. Na ni ile mambo wale politicians wanaweka watu kwa kichwa. Wakija hapa hospitali wakiona madaktari wanaona madaktari kama ni adui. Daktari akijaribu kuambia mtu ngojea nini kidogo, mtu si ukienda hospitali si kuna there is a queue. You have to wait. Sasa huyu anatoka anapiga mtu kofi anaambia hata tunaambiwa kwa media nyinyi amfanye nini, akatandika nasi.
Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua kaachiel gi Jatend Migago mochung' ne weche somo pacho ka Ezekiel Mashogu osingo ne jodak ma Isiolo ni sirkal biro temo kar nyalone mondo skul manyiri mag Garbatula odoge timo maber kaka notimo e kinde machon. Kane gilose nyasi manobage skundi nyiri ma Isiolo High kane gisole omenda mokalo siling milion 30 mendi mabiro konyo yawo kar kano buge, kar nindo gi nyiew gari mar skul. Jotelogo wacho ni ok en gima kare ni skul mane timo maber chon kendo nyinge ne duong' pacho sani koro onoro kendo okwinjre kata Mashogu owacho ni obiro oro jotim nonro e skund Garbatula mondo chiwne sirkal paro mabiro konyogi. White Elephant Road project. It has no benefit for the people of this county, Your Excellency. Your Excellency, as I am speaking here, we are almost finishing the abattoir here in Isiolo. In the next 3 weeks itakuwa imeisha na tunataka wewe na rais mkuje mfungue, lakini mkifungua hiyo abattoir, export abattoir, haitaweza kufanya kazi kama hii Isiolo International Airport haijaweza kwa extend hiyo runway yake inaweza kwa extended, Your Excellency. Hiyo airport runway kwa extended, Your Excellency, si Isiolo peke yake ita benefit. Abattoir, which is a national school, Your Excellency the Governor, I will send officers from my ministry. I'm equally concerned because that is a sleeping giant. So tutamusha ile giant so that it can equally compete with this particular national school. Mimi nakubaliana na waziri, mara moja waziri uweke mikakati shule yetu ya Garbatula ambayo ilijulikana zaidi iweze kufunguliwa, ichukue nafasi yake katika Kenya. Waziri move with speed and reinstate the glory of that great school that was known for years as a center of excellence. Na serikali yetu itasaidia. Monj makinde ka kinde mar Ondiege Juja County ma Kiambu koro chocho chendo mag somo e skunde mantiere machiegni kaluoro mar wuok oko okwako jopuonjre kod jodak. En gima osenego oganda kendo kelo lal mathoth e ngima jodak ka koro ikwayo sirkal mondo tim mapiyo e daro Ondiegi go machiegni kod oganda. Kaloe kod jokanyo koro ochuogo aput mar neno ni kuonde duto moyugno ma Ondiegi go nyalo ponde odin. Matimore sama duol marito le mar bungu Kenya Wildlife Services ochako chendo mar daro lego kendo tero gi e kar rito le machiegni mar Oldonyo Sabuk. Thank you very much. We wish you well. So the hyenas are of interest to all of us, especially for us as people running institutions of higher learning. Our students sometimes study late, and therefore they stand the risk of being attacked by hyenas, and therefore our request is that the KWS actually manages this menace so that the area becomes safe. The last victim was a lady and a child. Really, it's very traumatic to families when they lose their loved ones and lose their children to something that is preventable. We have been having an issue with the hyena, which now is almost now behind us. So we are putting up a stakeholders task force to see that now that menace doesn't now happen, or because we are prejudicing or moving from protected or where they are protected to our areas due to human-wildlife conflict. So in this regard, we have put a task force to mainstream some of few issues we have discussed to ensure that our populace is safe and they can go on with their business. Chochni nowuok e gweng' Masasur kar chung'od bura ma Mount Elgon to anyuola moro kawo ringre mok mar anyuola gi e kar kano ringre. Ruoth ma gweng'no James Kabunje wacho ni anyuola ni mano kawo ringre ng'at machielo nosenyako chaka chenro mar iko e sama ne giyudo simu kowuok e kar kano ringre mano nyisogi ni mano ok ringre ng'atgi. Kabunje wacho ni kikruok ma kamano nobetie kaluwore ni ji ariyogo nitiere koda nyinge machal kokwayo joma wito jogi mondo obed motang' e kinde ma gikwawo ringre e kuonde rito ringre jomotho. Ndipo leo hii wakati matayarishi ya mashishi ilikuwa inapangwa kufanyika leo, watu wa mwili ile nyingine wakasemekana wamefika mochari leo na wakadhibitisha kwamba mwili wao ulikuwa umeondolewa jana
na watu ambao walichukua walikuwa wa familia ya Wilson Chebucho Matoi, pamoja kutoka mochari yakaja mpaka huku chini, tukapata kwamba mwili huo uweze kusafirishwa kuletwa mpaka hapa nyumbani, na ile ya watu wa upande ule mwingine waweze kuchukua mwili wao hapa nyumbani, ambapo mwili halali sasa ya Nancy Chebindio katika familia hii ya Wilson Chebucho imeletwa na imekuwa confirmed kwamba mwili ni huu sasa ambao umeletwa, na watu wa yule mwingine wameweza kuchukua mwili wao, wameconfirm ni yao. Mage weche mane waiko ni weche manyien mago mag migago kapok awuok mapiyo piyo moko kuom ote magi manoko kali Facebook page marwa. Steven Onyandi wacho ni ntiere Kisii Town kendo iluwo weche manyien. Rafiki Woodley Gala Kabiero iwacho ni Oscar Nyakwarorigi wakili Mudiwo bende uneno godo weche manyien. Kamorino Jode kentiere Naivasha iwacho ni Ramogi TV lerndi. Agoero kamano kuom yudo thuolo mar bedo kodwa e kindegi ko yudo weche manyien mag migago. Wachako road mano sa achiel otieno kanyakla kod Sadek weche manyien mamoko mabende pod wamedo ikoni. Nyinga Jailieta.